actions mashoni wa gimocho go watimo kama pachono erokamano wacho ni weche ma wacho kendo mago bende mekete tim gin mage. Caroline, kama untiere nitie jogo ma ponono osebiro ma oyudo thieth kata resruok ka ofwenye chon ng'en gi tuoni mar kansa. En gimoro manyalore miwa mana sigana moko kuom jogo ma nyalo bedo ni biro kata manyo chenro mag thieth kata kony mago mag thieth kata mago mag kopogore kata gi thieth mana mondo otimne pim gik machalo kamago. Bende nitiere moko ma osebedo ka chango to kwan jok machango koyude chon gichal nade kaluwore gi jogo bende mayudo molewo ahinya ka gintiere gi tuoni mar kansa mar thuno? Waseyudo jotuo mang'eny to be nitiere mang'eny ma osechango kuom tuoni. Nitie mang'eny kata mosebedo igni kata madhi 20 mwasethiedho ma wasethiedho wach tuoni mar breast cancer ni koyudore chon masani gin survivors kendo gikonyo jomoko ma sani dhi mbele gi thieth. Koro kama watemo wadwa ni jo mondo yud ji chon ka tuoni pok olandore del. Koro koyude ka osedongo e dendi to koro thiedhe tek nikech be thiedhe bedo matek korka pesa bende ok kata psychological kende nyaka karka pesa. Koro obedo thieth matek kabisa thiedho koluwore gi kaka kiyude chon. Kendo magi jok moko mantie karka kiwacho ni uluor dhi e pim nikech koyude ni en godo to ng'eyo unyalo dhi piyo mano nyalo wuok e pinyni piyo ahinya ka ung'eyo. Koro wacho obeda mos odhi adhiya kode mos maka achiel kuom yorego mantiere oko ka achiel koda ka pek mar omenda sirkal nikech ma intiere nyalo bedo ni en mar ji giwegi kata mano mar private kama intiere to jok moko nitiere madhi e siptende mag piny owacho to ok giyud kony madwarore gidok dala mana kaka daktari wacho gionge fare kata mar chopo osiptal kata gichopo to yedhe onge kuonde mitime gigo bende bocho kodgi to gionge yo ma ginyalo chopo go kar kacha. Nyalo bedo ni ma achiel kuom yore moko bende mantiere kar ka tun ere kaka unyalo kono oganda mondo mi owuog ane oko mondo mi otim pim mondo mi ng'e chal margi ka gin gi geno ni ginyalo yudo resruok. Mokwongo miwacho kaka iwacho no en adier. Dhano luor oko kae nikech konyise ni en gi tuo mar kansa gineno mana tho ng'eny ji kamane kaka gineno lakini mano ok adier. Nango en ang'o ma gineno ga mana tho no nikech mano gima nitie kanyo maduong' ahinya kochaka pim kata ka ng'ato pok owuok odhi pim wacho ni anto gima paro ni onyalo bedo kansa moko kata kansa no onge kata kansa no mokwongo onge kata pachgi gima mokwongo ma gidhi yudo kosetim pim magino wuok. En ang'o ma paro biro ga mani wigi sate Caroline? Apani en mana stigma mantiere around it nikech ji mang'eny apani be nikech mortality rate mantiere so far osebedo mang'eny lakini e gimomiyo sani kaka sirikal temo kabisa mondo mi wakony jopiny mondo mi tuoni oyudre chon mondo kik wabed gi mortality rate man malo. Apani mano ema kelo mamiyo ji koro luor dhi kata osiptal. Koro kata kiwe mano inuang'o kata wach omenda pek mar omenda no bedo matek e thieth mar kansa. Lakini sani sirikal temo kabisa nikech nitie NHIF makonyo e thieth mopogore opogore mar tuoni mar kansa. Bende NHIF inyalo wacho ni achiel kuom gigo ma jopiny nitie kod geno nyaka sani kaka achiel kuom okenge ma sirikal oseketo manyalo bedo ka siro kata kuom ranyisi kama untiere bende unyalo bedo ni ukawo ga jok machalo kamagi mokwongo utimo thieth koso timo mana rita ema uchiwo ne jogi man gi tuo mar kansa? Watimo thieth garita te to NHIF chunge thieth mar chemotherapy, radiotherapy obede private kata ene government hospital NHIF sani thiedho. Samoro inyalo yudo ni ok onyal chulo thieth te lakini ochulo like 80% of the treatment. Koro jogo mantie oko madatimo kata pim ginyalo chopo e ute thieth man machiegni kod magiyud resruok. Daktari, geno nyabedo ni duono kaluwore kod kit kaka sirikal